la dinade. Yeah. Erokamano ahinya Daktari Salome Awuor. Wacho ni singo kantiere karka Daktari Duncan Ojwang nintiere studio kae ang'ewe kinde mokalo kantie kacha gi George Bati twak no bedo karka e studio gigo ma obedo kata kane utwak kendo ne ulose ni gin singo oganda ne penjore ni weche mag medo osuru e osara medo osuru e mwandu mopogore opogore ok en gino mantie kacha kinde mane sero mbulu kendo koro sani kosewuok kendo ka osedonje sirkal iwinjo ka chenro mopogore opogore koro lokore osuru ni koro e yo ma oganda nyaka bed ni luwo to oganda jo Kenya gi ywak resruok owuok kanye kuom sirkal mane moko kuom jo Kenya ugeno ni yiero dhi kelo ne dongruok ne gigoyo ombulu moko nogoyo ombulu kuonde mopogore opogore to nyaka sani en ang'o minyalo wacho e weche gi mag osuru kaachiel koda magi mag omenda gi omenda mar 2022 weke noweronwa ni kaero banya weya joluo dwa timo tich mar opinsani koso gimbe ambe wadwa lenga mondo jo Kenya onegi wangi yiero mokalo kane yotim handshake to ne joluo bochopo kuma wacho ni ya ng'ech neno kod ang'o sani koro e sirkal manyieni wadwa tiyo tich mar opinsani koso wan be wadwa wacho ni ya Kenya mar jite wambe miwa mimiyowa watiek gi marwa mbaka no pokwa tude mabere luoland un ka studio kata mana jowa kata mana wan ka jowa penjo wani to wapingi koso waling wamany gima wanyayudo hapa nunengo wawuo kanyo matin nikech pokwa bedo clear to role mar oversight kata mar opinsani to nochopo ndalo moko ma joluo be ne wacho ni yawa tijni wasetime gi ng'uono kabisa higni 40 jo Kenya moko botimo ang'o okawe dika koro mano unyalo lerowa jakombe nyalo miyowa direction ni to wadok e opinsani koso wan be koro wadhi wacho ni wan be pognwa minya pognwa watim ang'o watonygo pogo en ya ing'eni gine wacho ni muma wacho ni kwere machamo olemo to nyikwagi ema lakgi to jaluo ni en odwa dhi kedo ne Kenya to jomoko to kadhi kucho to wacho ni jatelo an ng'eni ok apingi miwa gimimiyo bas ero koro nyaka wamed wayier ni wadwa bedo the voice of wanyonge sauti ya wanyonge shikuku nothoka kawacho ni the people's watchman and a watchman marita ng'o the people yes nikech kasto nochopa point mowacho ni yawa to kuwera ni an watchman to karumi akura we bedo watchman na bed rais de chiela tim gik mabechoke to koro miyo wan be nyaka chope point ma yiero ni to koro wadhi bedo ni wan e wang' jo Kenya koso wan be wadhi wacho ni tich rito ne jo Kenya gigegi ka giseloso yierogi ok tichwa mar ariyo aneno usuru kendo aneno ka piny tek ma ok dang' ng'ato wach ni piny ok tek asewinjo suggestion mopogore opogore e gowi ma jo Kenya chulo ane pacha neno ni ing'eni chalo kidhi kata mana wuonu moro ma jakong'o nodhi olo gope odhi olo gop ring'o odhi olo gop sukari odhi olo gop gine koro e gopegi kochopo sama koro ichulogi to nyaka chulgi pok awinjo paro maler ni to wan onengo gine why suggest ni Ruto we chulo gope mane uru olo cha koso chulgi nikech ng'eny pesa dhi ang'o e gope mogik wawuo e wach ot kendo we awach gimoro achiel nikech wadak Chicago gi daktari ni nitie gimoro ni Fair Lending and Housing Act joluo ok yud loan Kenya ka banks onge mag joluo wang'e weg banks wan ka wadhi manyo loan timiyo wag interest mang'o mamalo pesa luo miyudo e dwe Kisumu e banks iole kuonde moko only 30% miolo jowa omiyo
koro sani ka sirkal wacho ni ya an ka ng'ama ng'ongo to wiya okuod wacho ni chulo rent nikech otama idwa nyiewo lo kure jomibadhi ng'eny kumidwa yude lo kidhi e bank to jaluyi ni dwaro pesa idwa medo go dhako iketho nyingwa kamano koro wach housing ni koponi onyalo konyo nikech ng'enywa ok wan landlord wan joma odak e ute opango ot an kanyo kende finance bill aneno ni kanyo to wabed joma oherore kendgi wambe wabed selfish wawach ni yawa nikech jowa mang'eny dwaro ute to bank be ok dhi kodwa maber ok wayud loan ka wach housing nyalo dhi maber to wayud ot finally NHIF NSSF kamano ing'ade wedhi dwaro oro kidwar gin ok waluonge ni tax ang'omyo mar ot ni to koro waluongo ni tax penyo maduong' man kanya goniro kamanya kulturo mantiere karka daika madong